gi chuny achiel ng'eto mar doho maduong' ma pacho ka mar yiene jogo matimo hera e kind chwech machalre kagidwaro ni ng'eto makamano kagiwacho ni ng'eto makamano biro nyayo timbego e pacho ka. Bende gisingo mar choko sei maromo $5 million nyaka $10 million kuom jopiny mar konyo bago mbulu mar paro kata referendum ka koro gikwayo Attorney General ma pacho ka mondo mi odonjre e wachno. Jodolo nyakoro mgajwang bende no ko jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Lansha la Odinga mondo ket winjruok e kindgi mar tieko koko ma ikelo kod ng'anyo ma Odinga timo e pacho ka. Na mama nikimaliza kusoma sit. When we start, we will let you know. But we are trusting that we will be able to raise maybe between 5 and 10 million signatures. That's why I said we are not just raising them from the church. We will come to you. We will go to the Matatu people. We will go to Wanjiko in the market. This we are going to do, all of us, because it's not just a church issue; it's a Kenyan issue. We cannot accept those kind of acts to be accepted, because when we read the Bible, when people in those early days behaved that way, they were all destroyed by our Creator God. We don't want Kenya to fall and those, mess. We want to walk in holiness and declare holiness to cover Kenya.